Wendo nya gi hawi manobirogo. Erokamano. Kamano. Ken, ma neno ni jomoko wacho ni ODM nonyiso nyawo margi chon. Kendo maendi yot mondo wasikgi mondo okaw ni chal ka gima ODM osogo bargi piny. Koro gin gidwaro ang'o? An bende adwa ng'iye mopogore matin. Nikech ing'e ni sani king'iyo kama oganda nitie, ahinya to jogo ma gin jo ODM. Ka ranyisi kata jokanyo mag ODM kawuoyo kuom joluo bende manie iye. Ing'e ni oganda nodong' kama rach kaluwore kod tho mar Raila Odinga. Machal ka gima koro ke moro ne nitiere miluongo ni fragmented, matiende ni duol thoth kata paro okikore kendo ji ng'icho mopogore. Jomoko bende penjo ni to dibed ni kiny ne chal nade. Koro aparo ni nitiere kata obedo ni ang'eyo ni lemo kaka je kete ni lemo mar jatend jalup jatend piny nyalo bedo ni ndhathe onge ahinya king'iyo kod ka kirope onge. Ma samoro inyalo golie gimoro kata inyalo lut lwedo tigole gimoro. Kata teko ma samoro nitiere ma chik ochiwo ma bende nyalo miye mbi moro monyalo wuothogo maka gi kacha. To mak mana ni wang' japiny ma samoro ma samoro en owuon ok odwa donjo ahinya e gima buk wacho. To odwa ni mondo one ni nitiere lemo moro mamalo kacha cha. Ma samoro ginyalo luwo to gichomore godo kanyakla ka ging'iyo ni koro mano e gima dit manitie. To mana kaka iwinjo ka luoro nitie nyalo bedo kata ne oganda jo Masawa kapo ni giwito komno. Mana kaka nineno ka Rigathi Gachagua nodok onyisogi ni wawito komwa maduong' koro jogi lawa e. Aparo ni kanyo bende oganda ma jo kanyo mag ODM to kuom ranyisi joluo nyalo mor koneno ni ka jalup jatend piny en jaluo. Koro mano en yo mana mar riwogi kanyakla mondo mi giwach duol moro achiel ka ging'iyo malo kacha. To aparo ni samoro kapo ni ne en ombulu mane nitiere ma jatend piny ne manyo ahinya e gwenge ma kaluo, to kane ochiwe thuolo ma kamano ne oganda luo kata ne jakanyo mar ODM, to nyisi ni onyalo bedo kod thuolo mar ywayo ombulu mathoth ahinya nikech koro ji dhi biro ka ochomo debe achiel. Koro mano mana kaka jomoko nyalo bedo ni ng'iye. To mak mana ni gima nitie mana ka Jay wache ni thothne pek mar tich nitiere e lemo mamoko. Ahinya to king'iyo jotend migepe gi jogoro mongirore e migepe. Kiyudo gi mathoth to kiyudo gi moromo to untiere kod hawi nikech gik mathoth nyalo timore. Chenro mathoth mag dongruok nyalo chopo. To To be mak mana. nitie migepe moko ma iwacho ni mano e chuny sirikal. Mano to adier. Kendo kata mana sani inyalo neno mano. To mak mana ni ing'e ni kinde ma itimo winjruok mag siasa gi, nitie gima ji ndiko miluongo ni MOU. To MOU gi thothgi iyudo ka jomoko duogo kawogi to yiechogi ayiecha nikech gichalo mana otas. Ineno ka notimore higa mar 2002 kane Raila Odinga ogeno yudo lemo moro maduong'. Tineno ka bende otimore e MOU mamoko bende ji osebedo ka ndikore. To king'iyo ahinya joma iyiero kaka jotend migepe gi gin joma nitiere e bwo jatend piny. Ma kata samoro kiny onyalo wacho ni koro oyiero Fred otelo ne migawo mar chiemo. To Fred Jakatari. Wigeni Fred ni ne en kitchen prefect kapok obedo head boy. Koro mano be mbaka wabiro godo chieng' moro. Erokamano. Kare gini nying moro machielo, kare gini nying moro machielo cha nitiere, nying mar M-Pesa. Orna M-Pesa. Nyingno nomiyo ji oorona pesa diriyo. Koro nitie kapok o confirm. Seche go en e bungu. Ochako ng'ado ni baba, ma be nyingi adier. Pok oduokna mana oro mar ariyo no pod arito. Koro samoro ng'ato nyalo chiewo to dhi to lokore to wacho ni mara kendo koro gini gini koro kane kodhi maber koro wawil agol Fred e chiemo ka atere e pur. Koro aparo ni nikech ing'e ni mago gin luoro manitiere ma kata jogo ombulu ma awacho ni ok gidwa donjo ahinya e samoro nonro ma ji timo matut ahinya to gima wiye wiye ma gineno gi oko ni ah, jatend migawo kiny ne ng'ano oriemba riemba kiny. Koro nyalo hinyo kata mana keto ombulu kanyakla. Koro aparo ni nikech wasebedo kod siasa mag adhoga e pacho ka to yie kod geno kuom winjruok kata riwruok ma kamagi bedo mana kapo ni nitiere gima duong' ahinya ma ji ng'iyo To maduong' ni samoro ok obi e ranyisi mar agulu manitiere e lemono. To onyalo biro e ranyisi mana mar nyadhi miwinjo ka Jay ne wacho cha. Ni en lemo moro midewo. Ng'ani chiegni ma kapo ni jatend piny owuok ni to koro en To en mana ema en. onyalo donjo kanyo. Koro nyisi mana kuom ranyisi ka debed ni Raila Odinga ne kawo jatend piny to kuom ae marach nonindi kaka koro nonindo cha. To diso samoro koro itawa sani gi Martha Karua. Martha Karua. De. Koro mano nyisi. Nyisi ni e wang' dhano. Lemo mar jalup jatend pinyno nyalo bedo lemo ma maduong' e wang'. To e wach mancha ne Oburu Oginga owacho, ang'eyo ni osenyuolo weche ma ka gi kacha. To ng'e ni nitie joma ncha ne wacho kata niya, wan gima iwacho no ok wadwar ne mwadwaro. Weche ariyo nyalo kikore. Mokwongo en ma winjo ka Fred owacho no, ni samoro en mana mar temo wuondo nikech siasa ka mitne en miriambo bende. Iwacho ni kapo ni ok iti gi miriambo to samoro ok inyal chopo kare e siasa. Joma notiyo gi adieri machalo Pastor Pius Muiru gini, nobiro mana oa gi lwetgi nono. Mano tiwacho adieri. To ka ibiro gi miriambo e siasa ka, to aparo ni dhano ohero miriambo ahinya moloyo adieri. Koro aparo ni samoro Oburu ne temo mana tiyo gi thuolo cha mar mondo mi omor Kithure Kindiki, to koro ka kad ma ochopo kama koro ji goye mbaka cha, to samoro en owuon kata kad no ok ochuno ni en ma nyaka owuodhe, nikech ing'e ni team mabiro bedo ka twak en team malach mopogore kod en owuon kende. Onyalo bedo ni en samoro mano pache ni oneno ka onge tiende laro gino gi Kindiki, to samoro ng'ama chielo mabiro bedo godo e team margi mabiro bedo ka gitwak godo biro wacho ni wan mae mwadwaro, nikech sama ji osebedo kama to paro nitie mopogore opogore, to samoro gidhi giriwo giwacho ni lemo ma wasewacho ni ok wadwar chema koro wadwa. Koro aparo ni gin weche mapod mbaka mapod gore, to mak mana ang'iye ni nyadhi nitie kanyo to en bende en nyadhi maber ma kapo ni oganda nyalo luwe, to koro kata maduol ma samoro kikore mamoko nwaneno ka samoro jomoko ringo kon gi kocha cha, to samoro wanyalo bedo gi joma onge gi mano, nikech owacho ni nitie lemo moro maduong' ma ji ng'iyo. Mopogore gi samoro moko minyalo singi ni koro kwasedonjo to ibiro pognwa ma to ichak imiyo ng'ane ma, ichak imiyo ng'ane ma. To koro ma ting'e ni yago chuth nikech en katiba osechiwe chuth. En chieng' ma ng'ato dhi go ombuche, to go ombuche koseng'e ni VOJ e jalup jatend piny, ogo tik. To ken ng'e ni gigi koselosi to tinde gibedo registered gi Registrar of Political Parties. Ing'e ni chon chande emomiyo kane Rachier gi Rosaine MOU Hilton, to ka bwana cha iluonge ni ng'a, Emilio ni Kibaki. Kibaki Emilio. Kane odonjo e telo to joge ka okone ni bwana, gima nondik manotel, wan gino nok waneno tok kanyo.